Machiegni kero nyako Ramogi e mesa mar weche tuke ni jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba rucho oko gwelo mar Carol Radul, Dennis Itumbi, Aziad Nasenya kod Daniel Dambuki kata Churchill kaka jokanyo mag Talanta Hela Council. Kokalo e oboke moyiedhi mar piny owacho, Ababu nowacho ni okawo okang' makamano kaluwore gi weche moko mamieno jokanyo mag kamati makamano manochwo e kom gi Carol Radul nomi ting' mar loso chike mane dhi tayo tukego kod dongruok mar adhula e pachoka.